Bende jalup gavana ma Homa Bay County Joseph Oyugi Magwanga Kanyiro ogwe tao kendo koro owuok e apis gi odhiambo masani. Wach ma bende pod wabomedo luwo kaka chenro ni endie dhi nyime. Komachielo en ni jokombe mag ODM e counties 47 ma pacho ka opuodho okang' ma nyocha okaw gi kuku mar tend duond burano mar thicho oko Edwin Sifuna kaka jagoro maduong'. E romo margi mota gi jakom margi ma bende en gavana ma Kakamega Fernandes Baraza, jokombego oyango Dr. Oburu Oginga kaka ogai ma nyocha oyier e yor ratiro kendo ma sani tayo ODM. Giwacho ni Oburu ema sani tayogi e yor neno ni giikore makare ne yiero ma higa manyien kendo telo e twak maggi mag riwruok gi duond buche mamoko ka sani maino giketo e lalruok gi UDA motelne gi jatend piny William Ruto. Dr. Oburu ne owuon e twak kodgi e yor mbui achiel kachiel kendo jiwo kanyakla mar jo ODM e Kenya mangima. Is to the party and we shall endeavor to ensure that only bona fide delegates will be cleared to attend the NDC. Tunaunga mkono uamuzi wa chama kuondoa rasmi aliyekuwa katibu mkuu Edwin Sifuna na kupatiana mamlaka kwa acting secretary general ambaye ni Catherine Omanyo. Hiyo wana chairman wote wameunga mkono, na tumesema ya kwamba tutaendelea kuimarisha chama ili tuwe na nguvu tunapojiandaa kuongea na chama cha UDA na vyama zingine. Sisi chama ni kubwa kuliko mtu mwenyewe. Kwa hivyo kama Alado ametoka kwa chama, ni yeye Alado ama baraza ametoka, si chama imetoka. Na sisi tunasema kwamba pali baba alituacha, Raila Amolo Odinga, our late party leader, alituacha hapo, ndio sisi tuko kwa broad based, tukiwa na our president William Samoei Ruto, na sisi tunasema tuanze mazungumzo mapema. Venye party leader amesema tunatafuta power, hata opposition wanatafuta power. So power unaenda kwa coalition kwa yule ambayo unadhani unaweza kufanya kazi na yeye, na baba ametuacha kwa broad based na tuko hapo. Komachielo en ni duond buche siasa kata Political Parties Disputes Tribunal omedo thuolo ne chik matamo golo e kom Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' mar ODM. Doho nogolo chik ne jogo duto manie burano mondo mi obi opedh duoko magi tarik 12 dwe manyien. ODM kod jandik duond buche bende omi chik ni kik chapi lokruok motim e komno kapod burano nie doho. Okang' mar golo Sifuna nyocha ochopie kokalo e winjruok mane tend ODM oketo e rombgi kendo lemo mare ne oketie noketie jalupne Catherine Omanyo e yor kojolo.